Sirikal ma piny Amerika oseo piny Kenya ewi mano mawachore ni rochruok mar ratich oganda e pacho ka. E lipot ma menyo higa mar 2024 giyango ni nek ma oyaye osebedo katimore e pacho ka koganda bende ilal godo tok chik gigo miwacho ni rocho ratich oganda. Lipodno bende wacho ni sirikand jatend piny William Ruto norocho ratich oganda e kinde ng'anyo mag rowere mag Gen Z manobagi e pacho ka dwe mar 6 kod 7 higa mokalo kama nonegie jong'anyo maromo 60 kaluwore gi lipod duol makedo ne ratich oganda KNCHR. Duol maketo nyong'ong e tije e bad migao mar obila IPOA bende oyango ni oganda maromo 50 nonegi ka ji 199 noyudo hinyruok mokalo e lwet obila mane tiyo gi teko mokalorego. Lipodno bende oyango ni obila ne odhi mbele gi ndhiyo oganda kata mana bang' ng'anyono toka ka bende doho ne osego marufuku meko mitimo tok chik ka obila onge gi lepgi mag tich. KNCHR ne oyango ni ji 82 bende nolal ka nyaka sani ji 29 pod ok ong'e kama nitiere.